Adwa chako kod James. Watch me look at the dog in a Japan. Nyalo mi waywares to luongo interview. Okajapa panga wi mowar mopong kod romo le. Amen. Kenda nyalo yalo ni bang ma. Gima temo wacho is any nitire gimiluongo ni paying back to the community. My biro automatically after you say undergo the process of education makoro itimre na disomo in ng'at moro in the society. Paying back to the community oknyis gani if favor only your only your parents or kata familia your familia ni kende. Paying back to the community oknyis kata ni pesa emwaoro. Magi nyalo biro in terms of ideas. Mawad develop ga secha kamora mora montire nade. Kumara mora montie. Kata dala kachacha. Nikech kaluore gimomiyo somo en mondo ayud skills. Iwinjo. To kasa yudo skills ge manyalo konya yudo tich. To tijni manyalo miya change background now. Not forcefully. Iwinjo. Okni abedo forced. Kata ka somo sani ka somo poda somo. Asomo kasetieko somo tang'eyo ni wuonwa ne nigi ot makama. Chieng' makoro agero ne ot kang'iyo ni sanie ndalo mana somo odwa ne chal kama. To but sani ase somo picha mar odwa 10 years ago okonego bedo the same kama. Mano timore nikech conscious man go whatever feelings I have inside. Winjo. Okni abedo pushed. I'm doing it. Kata katimo any development moro, katimo any project moro. And it is because I'm no punja, I'm not him nanade. Atimo because I know that this is what I am supposed to do. Mae gimonego bena atimo. Koro, general gimote mowacho ni it is not bad on the konyo nyuol. Oken gima rach mondi konyo nyuol. But msimamo na eni it is out of your willingness. Onego beni owuok inside in. Nikech chunyi dwaro. Idwaro ni an mae gima dwa timo. Yes, kama kaka no adak but abiro apuonjo nyathewani. Nikech magi monego atimo. Bedi pani Silas moko ni bende nyaka chone nikech samoro janyuol osepuonji od chwer kacha to samoro in idak ramna Nairobi ne mansionette to odu chwer janyuol ninde ipi inti winjo wega Nairobi. Very true. Mano to koro fu. Okinyal bukri ni jonyuol ni chandre dala. To in kod mona dek Nairobi ka. Idak maber riembo giche madongo. But janyuol ni kumacha. And then to make matters worse, janyuol life ma intiere ni. Ng'at mano konyi bede life ma intiere ni ng'ao en janyuol. Kanyo koro wa mess up. To wa mess up to kan gima timre we must change of course. Because at the end of the day janyuol ema kaponi oneno ka in kod nyalo mar konyo jodalau. But okikonye giwi matek kod fuo mari ini betku. Isebedo confused okidwa konyo janyuol. Kanye makoro janyuol bro chako bedo kod pain e iye. Nyathina ni nyawa na konye na chope kuma chope ni koro wiyo wil kodwa. Tinde kata simo